Oimore jaera mar Lolwe TV kamoro amora maintiere ageno ni odiochieng' mari obedo maber. Akaw thuolo nieri mar rwaki e chenro mar duond mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Odiochieng' ma kawuono chenro mar duond mine wan kod wendo e studio ka thuon wach ma bende wadwa wuoye en wakeyni e tijno ero mar okil kamaloka. Adamiye thuolo mondo mi ofulnu nyinge gi kamotiye gi tich motimo. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine inyalo fulonwa nyingi. Erokamano Joyce, amor kendo kamedo tudora gi johera magwa mag Lolwe TV. Gi nyinga iluonga ni Grace Otieno, an wakili atiyo Kisumu kod alwora mare. Ng'eni kako kilo kanyalo wacho na atiyo specifically Kisumu koro kamoro amora ma keso luonga ematie. An achiel kuom wakeyni man gi law firms kata offices ma office mamara matime tija mar bedo wakili kendo office nitiere Kisumu Alimran Plaza. Erokama machiegni nye chenro mar duond mine kawuono ka odiochieng' ma kawuono wawuoye thuond wach ma bende wawuoye en wakeyni e tich mar okil kamaloka. Koro kaka in Grace ijalo nyiso ni ang'o momiyo ni yera ni ibed okil kamaloka ka owere gi tije te ma wantiere go e pacho kaendi. Erokamano Joyce, hapa ni ka wadongo kata wan ga gigeno mang'eny kata gombo mang'eny mar rotimo gik mopogore opogore. Baranyalo wacho ni my passion for law kata gino manomiyo ahero mondo abed wakili en wuoth manochakore chon. Nikech oken first of all process okawo ndalo mathoth. Oken gima anyalo wacho ni next year aneno na do bedo wakili to chakore. Koro wuodha mar bedo wakili no chakore apani kapod atin. I happen to have relatives kata osiepe ma netie court setting kata gin gi law firms. Koro ing'eni kiwuok ndalo holiday kaka nyithindo loro samoro idwa ni timo homework idhi office samoro udhi ulimo court ineno kaka joma nie court wacho kizungu mamit. Yani the process koro passion ni no chakore chon. Koro kana tieko high school then I join university. Etijo mar bedo wakili process en ni nyaka mokuongo en nyaka ibed gi grade maber ma universities ma Kenya dwaro ni at least A-. Yes, A- kaka qualification mar donjo. Koro kidonjo university either ibodonjo kaka japuonjre matimo parallel program kata matimo government sponsored. Yes. Koro ka isedonjo university then bro kawi igni 4 ka inene university kitieko koro emomiyo joga nitiere wakili to nitiere lawyer to nitiere advocate. Koro lawyer ng'ato nyalo lawyer osedhi university motieko o graduate to kodhi mbele mondo bed admitted e bar kata mondo opuodhe mondo koro omedno nyalo yalo ne ji court. Koro kisetieko your law degree kokidhi Kenya School of Law. Kenya School of Law apparently one mana gi one institution achiel ma offer program mar puodho joma koro dhi bedo kaka advocate mondo gibed ka ginyalo chung kata ginyalo yalo ne ji court. Koro Kenya School of Law ikawo another 1 year mar class work then kiwuok kanyo nitiere internship program moro ma waluongo ni pupillage. Pupillage ni koro ibedo attached to law firm or institutions ma timo programs mag legal issues ma opuodhi kata oyienegi mondo gikaw students under the pupillage program. Kitieko pupillage ni it's a 6 month mano ka chimori kode mitieko within the 6 months. Ka supervisor oneno ni nitie pod gik ma nyaka iduogi inuo kata okitimo internship ni maber then onyalo kawi time mamoko. Koro kisetieko koka results mag Kenya School of Law work. Kikalo then you proceed mondo bed sworn in as an advocate. Koro en a journey ma kao process mang'eny yes mang'eny en a journey ma kao process mang'eny manyaki tiek university midhi e Kenya School of Law ko kiduogi then koko yieni mondo chak practice. To Grace kaka wach ni for example kaka wantiere gi profession mar daktari yudo ga ni nitiere daktache moko ma maybe or specialize ni enoda bedo optician kata oda bedo dentist kata oda bedo gynecologist. Akia ni ka e profession mar bedo okil kamalo kata wakili be nitiere ng'at ma kochako maybe Kenya University wacho ni an ponono
nono adwa specialize e cases mag maybe mag rape kata mag murder kata mag moko mopogore kata weche mag laro lo puonja gik moko te kumoro achiel. Okay, koro as a lawyer, puonjruok chakore from the university. Ipuonji everything. Kenya School of Law be kidhiye pod ipuonji mana everything that deals with all laws. Koro wan gi jomoko mo oyangore mawacho ni en odwa ma deal kata odwa matimo family law issues. Mano maybe divorce, succession or kata weche modok korka ratiro mag nyithindo and all that. Wan gi joma oyangore ni gin gidwa timo mana criminal law gigo modok korka cases ma police nyaka tim nonro kel court koka migi hukumu. Bende nitiere joma wacho ni an adwa mana timo civil law mondo kata law chik moluwore gi ratiro mag law gi gimo pogore but okotamwa mar timo gimoro amora midwaro. Bora ni inyalo yangori kata ipuodhori ni ng'eni gimatimo nikech ineno kata mondo abed wakili makoro yalo weche mag law. Oninga ng'eni to ka history mag law ni nochakore nade, ang'e the documentation midwaro and all that. Koro processes go tiji puonjo university. Koro ng'ato kaka an okanyal wacho na yangora natimo mana family law kende. An kan gi kata ka client obiro office to atimo almost all cases. Yes. Koro inonge mi specialize ni koro wacho mana timo criminal atimo land law. Generally atimo general practice mar law. Okay. Ato kinde mi itimo ine tiji nieri be nitiere ga seche moko ma kaka wakili ma iyudo ka iluor e tiji nikech weche moko achiel ariyo adek minyalo paro ni nyalo hinyo ngimani to ere kaka idil gi gik machalo kamago. Okay, just gimadero wacho ni in every profession there are challenges omiyo kata wan be wan gi challenges. Nitiere insan minyalo ni timo cases. Samia lo cases moko tido kata threats, maybe orni threats or ngato yani jomoko paro ni koro idonjori e case ni main midwa magi ratirogi. Gimade ni so jowinjo en ni mondo case oyangi kata mondo judgment ochiw mawacho ni case ni oyalo bedo kama. Ngine nitie process miluwo. Manya kudhi e court evidence nyaka gol. Ka osegol evidence mane gine ma court dhi tiyo godo mondo ogolu uamuzi kaka case no timore ne obed. Omiyo challenges to wantiere go wach mar luoro ngima dhano ngima ni nyaki luoro. But then now how do we go about it? Awacho ga ni kichiew go kinyi to gimokuongo en keto lamo plus ng'enge kaka inyalo iwacho ni your security begins with you. So again nyaka imany kaka inyalo keto ngimani e yo ma okiyudo hinyruok. To be ng'eny hapa ni kusetiku kesi court winjruok moro ben kech adieri kan ni kawo gir ng'ato to koto dheodo ni kawo gir ng'ato. Ing'ena kaka wakili an tija en mana tai gi evidence main godo alafu kote matimo uamuzi kamano. Ato thothne yudo ni kaka in wakili ma en ng'ama miyo yudo ni seche moko nyalo dhi e court kacha ti yudo ni wakili machielo ma represent opponent ni en ng'at ma dichuo. Be nitiere luoro moro ma pono ni winjo ga ni ma ng'ama dichuo to maybe onyalo miyo a lose case ni koro tere kaka timo kata iwacho gi dongere ni kidhi e court kacha bi yudo ng'ama dichuo be I feel intimidated ni an kora ng'ama miyo ng'ama wuoyi ni nyalo loyo kata nyalo miyo a lose case ni. Gima daher wacho en ni issues of intimidation ok nyal wuok kata ne by virtue ni colleague na en ng'ama dichuo matimo case and all that. But the several challenges man kaka na wacho ni wan gi challenges mopogore manyalo kelo intimidation kata nyalo mi ibedo gi ng'ikruok kata paro moro ma kata kitimo case ti ineno ni in some form of intimidation madonjoni. Kwa mfano bonyisi ni kaka ng'ama miyo ma poden young advocate kata okil matin makoka donje profession. Remember ni case mimi kata case mikao kata case miyudo onge kiwango mawacho ni case ni tin dhine manokil makoka obed admitted. Ma case mose yore court wamiye wakili man gi experience kata kaka waluongo ni senior counsel. Kori ngeni as a young advocate, as a young female advocate, anyalo bedo ni sama chako profession. Remember ni my seniors already gin gi experience e field marwa. Gisetimo cases mang'eny, ginge the process, ginge kaka chik ng'oluore.
Koro ibedo ni in samoro idhi to pok ibedo gi that experience. Koro inyalo bedo intimidated sana in certain cases ma pok ibedo go gi experience. And then also other than the male colleagues kata jogo mawatiyo go the seniors, another time nitiere inyalo bet ni handle case ma client kata jalno michung'ne kata obiro iri kaka odonjo officer onyisa ni Madam Grace adwa ni konya e case ni. But kong'i be oneno sana awachi mfano kuom jodongo. Jaduong' moro giselaro lo igni mang'eny koro dwa ni gidhi e court kata otere court to manyo wakili makonyo. Ko biro to wacho ni nyadendi Grace ni be kaka ng'iye to in fact mauto questions ma yudoga. Client boko penye ni nyara echa inin gigni adi ama kodonjo office to chako ni ngeni nin bas nyakwara kori ngeni such things nikech gineno ni maybe yonge experience marom gi kaka inyalo timango inyalo yalo lo to that kiwango. Then kichaki ng'iyo bende other intimidations samoro maybe itimo case. Let me give you an example ka case mar divorce. But party moro cha feel in interest more relationship mare mo mitimango fight mondo giwere. So a lot of intimidations bedo a profession mana like any other professions. But then you find a way kata chuni mondo imany kaka inyalo find your way out mondo kikibed threatened so that kitimo case ne client yo makare. For example kaka adwa ni mak parono matin gi kanyo mondo wakaw yeyo matin. Ajera ma Lolwe TV wabiro kaw yeyo matin kaito wabiro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine. Kodiochieng' ma kawuono e studio marwa wan koda nyadendi Grace Otieno ma bende en okil kamaloka e boma nieri ma Kisumu, ka thuond wach ma bende wawuoye en wakeyni e tijno ero mar okil kamaloka. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduora. Odiochieng' ma kawuono e chenro mar Duond Mine wan kod Mikai Grace Otieno e studio marwa, ka thuon wach ma bende wawuoye en wakeyni e tijno ero mar okil kamaloka. Grace, ka wadhi mbele kod twak ma kamaendi inyisowa ni nitiere intimidations moko ma bende ukale tiju mar okil kamaloka kaka joma wakeyni kata joma mine. Koro inyisowa ni nitiere yore moko ma ng'ato nyalo inyalo deal go gi intimidations go mondo ineni itimo tije yo makare kendo ikonyo clients gi. Kinyalo nyisowa ni ere kaka ji kata joma mine go eko mantiere tiju nieri nyalo deal gi intimidations go yo makare mondo at the end of the day gi konyo clients gi yo makare ma maybe gi win case kata wecho dhi mbele yo makare. Okay Joyce, mama kama do dhi mbele gi twak hapa ni law as a profession kata sheria and one of those noble profession where kata colleagues winjore and seniors bedo ready mar konyo the juniors mondo watimango wa adapt a process mar the legal profession. Kori nyayudo ni kaponi kata ponono ni ayudo challenge court gi case matimo or samora ayudo referral le case maneno ni podo okalonya ahinya kata ntiere gigo ma daher ng'eyo mondo anena timo case in a proper way. Koro mostly consultations would help kata timo nonro kata temo penjo nonro kuom seniors man nigi experience. Koligo mosebede field be are usually open, yani gichiwore mar mondo gi chiw mentorship okay, as much as waonge that structured mentorship program wanyalo wacho ni ka ng'ato chako tich mar bedo wakili to onyalo enroll a program ni mondo yud mentorship from seniors. But again in our day-to-day engagement kata I courts kawaromo we share with the seniors and they offer guidance kata gimiyowa gitayowa
kata gitayo jogo matindo makoka odonje profession mar law mondo gibed ni gin be ginyalo tiyo maber kata timo cases gi e kiwango ma diher mine ni client yudo kony. To ne clients go eko maponono kobiro ni to neno ni ing'ama hike pod piny do aneno ko kinyal konya e buraniyo makar ere kaka convince client mondo at the end of the day omi case bidi represented e doho yo makare. So again Joyce gimadar wacho en ni apani by the time a client odonjo office there's a way in which inyalo handle go ng'ato ma embe kata koneno onyalo temo intimidate ni tin but kata koneno the kind of engagement mi itimo kata reception mimiye kakipenjo issues machande and steps ma unyalo kawo mondo neni ukonye case. Apani gigi are some of the things maka client oneno to wacho na dieri tin jolo wacho nango tin ok midekre koro gin be gi appreciate koro it's just a matter of assuring them that ikawo case gi and ibro kawo thuolo kata ibono ni kawo patik mikonye motimango mo oyudo gino modwaro kaluwore gi problem ma intiere gono. Koro again how you handle your clients nyaka ibed gi certain skills on how you receive your clients. Ingeni ka client obiro na nien gi shida mopogore kata obed shida mar lo ama any legal issue machande opogore gi kodhi penjo nonro kata kodhi manyo nonro oko kuma ng'ama poko tiyo. Alafu again gigi iponjo wa school like from the time you enroll in law school nitire different subjects mawatimo like professional ethics. How do I handle myself professionally? Like can gi client and all that. Koro you don't need the system mar the legal practice obedo created subjects miponjo school to the point makaka client obiro to you will be able to know how to deal with them on one. Yes. To nitiere kudhi e court ka in gi case nyawadu be obiro ni gi lawyane nitiere ga point ma judge biro ng'ado bura ma ng'ata achiel biro lose to ng'ata achiel biro win. Ere kaka winjuru gi client mondo mi kata ko lose to o accept mondo udhi mbele gi ngima weyo makare. So again ibro timo okay inyalo timo ne client ni counseling like briefing them. Gechingeni samoro odonje ne ng'ato oken hero mare odonje na kata ni ang'ado boundary na lopa maybe go stretch offense towards somebody mani ngeno odonje na oken hero mara mondo dhi e court. Koro again nyaka I prepare client mondo ngeni this is likely to be the outcome mar case ka no man ngech ingeni ji wacho gani isewinyo ni okinde yalo cases kata magingeni onge gini magigolo jejela onge chieng mo okilo sewuok modhi kod yaga mo yaw gate ne ngamo maki munyise ni wuogi kod diot. So what happens en ni one tijwa en chiwo evidence ino kaka ng'ato tuo dhi ka daktari ibro tim ni nonro gibro timo test gibro nyisi ni maybe mai tuo machandi kata mai problem in godo omiyo wambe watimo case analysis maka client obiro the first thing kinyisa ni ng'ato donje lopi kata ng'ato dwaro lopi abro penji to in gango manyiso ni malopi ko donji ni maybe ni ketho gir ng'ato in statements odhi ondika police ingeni ng'ato it is very rare unless ng'ato ni mana gi ywaruok kodi but on a limited chance mibiro ka ng'ato odhi ka police mondiko statements motero witnesses mo ensure no maki koro again there's a criteria mawatiyo godo mondo wang'ini to case mar client in a position man then it's good mondo nyis client prepare nikech okine midhi chiwo the outcome of the case omiyo Joyce kawuono kinya biro tinyisa ni in gi case mar lutanyisi ni mayot ma iseloyo okanya nikech okane madhi chiwo amuzi kote madhi golo amuzi mari. So again antija en konyi mondo wawuoth gi evidence ma in gogi ka wadhi e court akonyi mondo yud representation so that kind gi evidence kane en wach loto in gi title deeds in gango wachiwo ge bele court mondo court ong'iyo one kadiri in gi case kata itimang yonge case. To benitiere buche moko ma ponono un godo ma joma wakili ma wakeyni ema onego bed ni represent ji e cases go e court to biparo ni nitiere wakeyni ma wakili morome pacho ka indiko se okil mang'eny. Kanyalo chako e wach mar wakili ma wakeyni e Kenya ka ka wang'iyo sani at least atamalo mar namba kata kwan mar female lawyers ma wantiere go okracha ahinya ok danga wachi ni giromo nikech again ka wacho ni giromo to kar joma tindo ma watemo wuoyo go ma watemo mentor mondo odonj be otime practice mar law koro bedo ka gi space nikech obo wedo ni waserul ni waromo koro kodware any other person. So again wang'iyo kendo waneno ni ng'eny joma mine oyangore kendo gin gi
lemo mopogore opogore in the legal profession. Ka wang'iyo wan gi so many female judges, departments mag corporates, wan tiere gi legal officers, wan tiere gi mine ma timo representation, ma obedo mo represent wa a different departments mag law. The only challenge mantiere en ni an kaka ngama miyo kendo kaka ngama oero kendo ne ratiro mar joma mine. Poda feel ni leadership positions kata ka wang'iyo structure mar law society mar LSK. Yudo ka leadership position wang'iyo de chieng' moro be wabro bede gi president mangama miyo mochung' no law society of Kenya. Wang'iyo chieng' moro ma chief justice wabro bedo gi chief justice mangama miyo. And ka jopinyo lemo na kata ka jopinyo yebe chieng' moro Grace nyadendi Grace manyalo bedo the next chief justice. Koro ka wang'iyo leadership positions yudo ni pok lemo madongo gi for joma chuo poko gine ma gi occupy a lot of top positions. But with the time again we are progressing towards a society ma wabo bedo ka okinde ma joma mine be nitiere gi positions. The other question many penjo on cases monego bendi wakeyni ema timo. Actually onge specific cases maundi kata mowach ni mage joma mine monego tim. But again experience masabet go gi clients ma asetiyo go kata kono motimo pogore. Iyudo ni ka en ngama dwaro divorce to feel ni, for example labo mi man example a case like a divorce iboro ni ngama miyo no nyalo prefer mondo many ngama miyo wadgi mondo opimne oler nikech o feel ni ngama miyo cha nyalo winje molo ngama dichuo. Again kata ka watimo ga interviews mopogore gi joma mine, cases modoko ka sexual gender based violence kata jogo mobambi mokethra tich gi mobambi ango, iyudo ni perpetrator kata ngama notimo kosa cha en ngama dichuo. Koro again mondo wuok odhi ir ngama dichuo o chungne case nikech magi to criminal cases ma prosecutors ema timo. But nitiere instance kata scenarios moko minyodo ka ngama otero case kata the complainant motero case e court cha o feel ni process oklu maber kendo feel ni case ne nya witoko. Koro nyalo dwaro wakili mondo chung kore mondo timango mondo otim gima oluongo gi dho sheria ni watching brief. Yana bedo kanya chal ka gima tija kaka wakili kanyo en mana ng'iyo ni process olu ma case odhi mbele maber. Koro magi to okomono ngata ka case Kenya ok nitiere cases ma obedo specified, but you don't need there certain scenarios ma ngato nyalo feel ni afadhali adhi ir ngama okil mangama miyo konya for this and these reasons. Koro they vary and mano depend ki client. Yes. Grace ka wadhi ka watieko nitiere wach moro ma ji wachoga. Akiani in kaka wakili maybe nyalero no kawuono ni iwacho gi dho ngere ni lawyers are liars. Be en adieri koso ken adiera? Joyce ingini sani nga rubiro ocho ni jaku. Unless kano neni kikwelo gimoro, so unless isebiro ira mami legal advice ma okonyi kata asetimo gimoro mo wuondi, then but it's a perception. Ma enena gino ma it's like a myth. Ma ji oketo ga ni lawyers are liars. Kora akiani the same person mabro wacho ni okil ohero miriambo, the same person mabro biro mondo kilo chuo. Dakteche thietho jito elwet gi poka winjo ka ji wacho ni dakteche jonek. Koro again it's just as a myth ma ji tiyo godo maybe to generalize lawyers. Okay, ma awacho ni our country and the nature mar human being kata nature mar dhano iyudo ni maybe nidhi ir ngato mondo timni gimoro to kotimo. Kata maybe ngato say koni in a way and issues of corruption and all that. Nature mar dhano opogore. Mana kinyalo nyuolo nyithindo to yie ka be jajuok moro bentiere yie. Oko mini koro nyithindi te joma rito. So again generalizing the profession man miyowa just a bad name. But hapa ni na wadiling kaka wasebet kata in ma wase engage kodi. I don't think ni okinde oero miriambo. Mano mana perception ma jopiny nigo. Dakwa gimana ni giwe kikiwach gimo alafu lawyers why not you give evidence. Koro kain give evidence to kill. Koro wach ni mogik ne ponono nyithindo manyiri kata young women mani oko kacha ma ponono nyalo gombo do bedo kil kama loka chieng' moro mbele kanyo. Gima daher jiwo gi en mana ni kik ngato donje kindi mar moni tiegruok to the point kata somo to the point mi bedo a professional to ma oken mana follow kende. Jowa matindo, mine matindo
nyithindo manyiri manigomb mondo bende otime tije dongo. Ngeni for a very long time and the society mawadake ing'iyo ga ni joma mine ok onego bed ni kawo certain positions. Nitiere ngeni gima mora ga Joyce katimo ga cases sana maybe mag succession tioro ng'ato ni mondo chief odhi ondik barua beneficiary letter manyiso ni mage jomo onego bed ni inherit mwandu mar ng'ama othoni. To nyisi ni aonge nyithindo. Ionge nyithindo nade na nyuolo mana nyiri 4. To dwa penye ni mama koro ini onge nyithindo nyigi ka ikwano ka ng'ama nosetho koro an man kaka ng'ama miyo to an ma advising. Koro ambe onego bed ni jo gwengwa kata jodala wakwana ka gima onge. Omiyo as a young female person kata joma nyiri rowere matindo mabiro matinde kabiro malo ma temo manyo gigo maginyalo timo ngimagi kik ibed gi luoro mora mora. Chiko yienwa sani wanyalo timo everything ma joma chuo timo wan bende wanyalo timo. Professionals magitimo whether in bedo daktari, bedo okil, bedo engineer mago te kik ibed gi luoro. Oningo gitima mana matek e school gibed jogo man gi luor. Discipline is very key in every sector. Gima dahero so gibende ni e society marwa mar bedo wakinde nitiere kuonde mopogore opogore minyalo tiyo ko ulo mana ni nyaka idhi e court. Inyalo bedo judge, inyalo bedo ni koro en wakili ya practicing advocate ma dhi chung'ne ji e court. Inyalo tiyo corporate world kaka legal advisors. Nitiere okenge mang'eny ma ng'ato nyalo timore nade ma ng'ato nyalo tiye. Omiyo kik gibed ni wach mar joma mine gender issues miyo gi luoro kata duoko gi chien matamo gi realize their dreams. Erokamano. Ajera ma Lolwe TV de wagomba ahinya dhi mbele kod twak makamaendi lakini nyisa ni sama nomiwa oserumo. Gikanyo mochope giko mar chenro mar duond mine ma bende ne waikonia LTN otieno makawuono ka thuon wach ma bende ne wawuoyo odiochieng' makawuono en wakeyni e tijno ero mar okil kamaloka. Ageno ni yudo puonj makare kendo in be kaka ng'ama miyo kik iluor mar donjo e tijno ero ma bende jomoko wacho ni gin mar joma chuo kende. Oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' machielo ibed kod otieno maber. Erokamano.